Nyakorongo John kamoro moro mintiere dakika oskadho pradek tok sadek mar okinyi ma en chenro mar mbako romo matai nyinga Sharon Ongao. Kawuono en chieng' tich abich Nyakorongo John manyiso ni thor wach mabende wantiere godo, wantiere gi rowere abich mabende obro bedo kwa twak godo. Ang'eni posters magwa noseke mbui magwa mag oganda ing'eyo kit twak mabende wadwaro lose. Kikia Nyakorongo John antiere ka mano mar nyisi. Chakre hachni dwe mar 10 mano mar higani nyaka sani wasebedo kwa neno nyasi mopogore mago mag jopuonjre mabende osebed kirwako negi ogudu moko bende isidho kondo gi dholuo olo inyalo luonge kanyo ni graduation. Jopuonjre osebedo ka timo graduations mopogore odiochieng' manyoro noneno jopuonjre mabende nosidh kondo mawuok KMTC. Nyasi mabende no yuore nyaka gi jalup jatend piny mano Kithure Kindiki e alap mano mar Kasarani bure Nairobi. Odiochieng' ma kawuono bende ang'eni nitiere mbalariany mopogore mabende nitiere jopuonjre mabende ibro bed ka irwako nigi ogudu. Penjo Nyakorongo John manyaka wapenjre ni bang' koserwak ne jopuonjre gi ogudu makamagi wang'eni tije e okang' mar ariyo mane bedne gimanyo. Jumani bende nwawinjo kanyo ote mano mar Ogamba mano jatend migawo mochung' weche mag somo mabende nojiwo jopuonjre mar mondo mi kik girit mar mondo mi ndikgi e tich. Gin giwegi gichaka na tije mabende ginyalo ndikore gin giwegi kanyakla koda mamoko. Omiyo kiny makawuono mbaka mabende odoro goyo. Okiny makawuono antiere gi jopuonjre mamoko mabende osesidh kondo, moko kuomgi bende nitiere sikul nyaka gi sani. Aparo ni achaka nagi bada makor kachwich. Achaka na kodi Grace ng'ini Ramogi ka nyaka wapakre. Wacho nyingi nyaka nye kapo nono ni sikul tete mango machiegni. Adoro kamano maduong' Sharon Ongao. Gino ni Jaramogi te Jaramogi te chiwo maber. Gi nyinga iluonga ni Grace Ochieng, Nyamigori, Rombo Sub County, Gweng' Paul Amuro. Upcoming Maxamuro. Asomo mbalariany ma UON, atimo law, wakili, at the same time tabedo jalendo hoteli. Sani somo tiegruok mana mar fwambo. Ero kama na inya kendo machiegni. Kopogre gi Grace Nyakorongo John bin wantiere ka gi George machiegni. Ero kama an gi nyinga iluonga ni George Omondi Jairo. Ato nase rwako gudu. Kowuok Masinde Muliro kacha. Thurwa anaja uyoma rarieda. Yes, tamor bedo ka. An aspiring MC. Mano makani. Makile lesho. To norwaki ogudu karango. Samoro mna ne graduation mari no bedo karango. Ogudu an narwako higa mar 2023. Emane a graduate, emane tieke somba. Nikos mane? Natimo BSc Mathematics with IT, pure maths option. Mane manatimo. Itoni pure maths, ero kama na inya kendo machiegni. Kopogre gi George Nyakorongo John bin wantiere ka gi Stacy machiegni. Ero kamano ani longa ni Stacy Onyango. Anyal Homa Bay kanyepe kod gi PS Raymond Omolo. Gisani to nwasitieko kendo natimo law e school mar Kisii University. To wadwa donjo koro the Kenya School of Law mondo koro wabed okil manyalo represent e court. Ero kama na inya kopogre gi Stacy Evans bende wantiere godo ka Evans machiegni. Ero kamano Sharon, ani luonga ni Evans Ouma. Mano nyinga mar opande, but nyinga mung'ere social media sten Evans Generali. Evans Generali ya Kasipul constituency, Central Kasipul ward, Saipo Nyango village. Mano piny machue. Koro mane gweng'a ma graduation to natimo last year tarik 13 mbalariany maduong' mar University of Nairobi. Kanyo mana I graduated last year 2024. Yes. Ero kama na inya kopogre gi Evans Nyakorongo John bin antiere ka gi rawera mogik nyinge Steve machiegni. Ero kama na inya Sharon wane nyithi school mane diere kae an gi nyinga iluonga ni Steve Lochietek. Asome mbalariany mar Kenyatta University kachacha. Anto an Jakasipul, South Kasipul ward. Ero uru kamano. Manyiso ni odiochieng' makawuono wantiere gi jo county ma Homa Bay adek. Ne wacho ni wuok Migori to George ne wacho ni wuok Anyisha.
iwuok Siaya. Aya, koro jo Kisumo ema onge kata kamano gino maro jo Kisumo neno wa okinyi makawuono. Koro nikech moko kuom osesidh kondo, moko kuom bende pod nitiere skul. Koro aparo ni balancing bende timore e yo makare. Aparo na chagi jogo eko mabende osesidh kondo, jogo eko mabende wacho ni graduation margi ne gisetimo, joja chak kodi. Wacho ni sani to koro idaro bedo ja siasa. Tingeni weche mag siasa, ngeni campaigns to nyalo bedo ni samoro chako lombo jopiny koni kod kocha, mono motelo ne yiero mar higa mar 2027 higni 2 mabiro. Ema ni chakre ni team graduation nosidhi kondo higa mar 2023 nyaka sani. Chalo sebedo nade? Imanyo tich koso in mana sawa koso? Kapok chopo kar manyo tich, king'iyo system marwa mar somo, olose e yo moro ma en ni iwuogi tieki imany tich ondiki. Iwinjo? Koro king'iyo sirikal sani gi kaka weche gin, ok osebedo mayot. King'iyo higni machien, ndalo ka ing'eni joma ne somo ne tin, joma ne nyachopo e ling'any mamalo mar somo kaka university ne tin. Koro iyudo ni ng'ato ka ni e university kachacha, pok otiego to lakini osechak luonge tije. To kata kaka ne gidak e skul, nimiyogi pesa, magi joma ne kata chiemo gichiemo e skul. Yani noritigi maber. Nikech pesa ne nitie, to tijegi be ne nitie. But fast forward king'iyo higni kaka osedhi, iyudo ni jomosomo ng'eny. The literacy level marwa kaka piny ni malo sana. To king'iyo kwano statistics maber, iyudo ni higa ka higa these tertiary institutions, kawacho tertiary, awacho ni colleges ka dhi malo, TVET, college kamano, between ji 15,000 to 30,000 graduate higa ka higa. Hizo ni last year namba no mane osidho gudu. Higani be kapok orumo ama korumo diyudo ka ji 30,000 ose. Koro iyudo ni ma namba mosebedo ka accumulate higni gi higni. To sirikal ok oloso yore mag yudo tich. The system encourage. Angini mano to koro bro na bire. Koro in kaka Jose. Ebo mi abiro. Nada mi background. Igolo wakanan. Koro ka wasechopo. Tije gi onge nyaka los mari. Mana kaka ni wacho CS mar education Ogamba. No wacho ni ji mondo many kaka loso tije. Create these job opportunities. Nikech tije onge. Koro mane gima ambe asebedo katimo. Mano kondika higni te. An ng'ama nigi ohande. An ng'ama japuonj be. Ipuonjo. Japuonj moro mondik ng'ato cha. Wan joma watimo gimiluongo ni homeschooling. Yes. Ero kama na ahinya. Hang'eni bro bedo kwa loso matut kotenore koda tich mabende nichako kata mana ka homeschooling. Wang'eni bende kwano bende nitimo. Iwacho ni pure mathematics. Une group man mabende Ogamba na lose ni kijatend migao wacho ni kik rit mar mondo mindiki. In iwuon indikri bro bedo kinyiso kaka chenro makamano no dhi. Lakini Stacy korka in kaka jaked ni ratich oganda sani to isomo ero ni somo bedo kil. Irito mar mondo mi dhi Kenya School of Law. Mar mondo mi koro osidhi kondo adiera kaka advocate wachoni of the courts mag Kenya kae. Adier eni jani orwuoth mar bedo okil mose yiene mondo odhi e court ok en wuoth ma yot ahinya kendo diere kae nitie gik moko mang'eny. Kinyalo mana loso motegno matin Stacy. Osebedo wuoth moro ma nigi challenges, especially jok ma are unemployed. But field waka en field maber in one way or another. Nikech bang admission, message luongi ni koro in advocate of the High Court, in gi options mar yawo kari mar tich ama inyalo yie mondo ndiki kamoro. To gi sani, nikech pod waonge license moro manya yienwa mondo wati kiwan, chuno ni nyaka ang' watie bwo ng'ato, kendo nyaka ang' watiegre malong'o mondo ka wabed jomotegno seche makoro the society bro yienwa mondo wadhi wa represent jomoko. Koro bedo jaked ne ratich oganda
gima biro out of passion en gima ineno injustices kata gik moko ma ji itimonegi ma samoro ok nyal bedo ni mori, kasto ibedo ng'at manyalo wuoyo kendo inyalo wacho ni ma to kare to wanyalo time kama. Seche moko nyalo bedo ni usekier kamoro gi serikal, seche moko nyalo bedo ni un sawa, lakini ineno mana kaka ubalance gigi kendo gigi bedo malong'o. Koro bedo jakenera tich oganda, bedo ni an okil, siasa basa temo matin, koro ayudo kama bedo gimoro ma anyalo timo mayot. To ngini kedo ne ratich oganda ibro bedo kinyiso ni ikedo ne gi ong'ala machal nade, nikech wang'eni nitiere chenro mopogore ma bende nyalo ked ne ratich oganda e pacho ka duto te samoro ibro bedo kinyiso kaka ni donje e kin mamoko gi riwruoge ma samoro isebedo ka intiere. Evans akeni achako mana gi jok mose sidh kondo mar mondo mi Steve gi Grace bende koro bro bedo ka winj aspirations kama dwaro margi ka bende gibro bedo ka gisitieko skul kata mana kapo nono ni gintiere koda chenro achiel ariyo adek ma bende gisechako motelo ne mano. Evans dusidhi kondo mbalarianya mano ma Nairobi nyaka sani chal nade? Sharon erokamano. An kanosidha Okondo ama na graduate last year December. Awachi ni an kanadonjo university nokaketo mentality moro ni ati nitie ng'at moro mabiro konya kamoro ama nitie ng'at moro ma kawuok to miya tich. An kanadonjo first year mano 2020 nachaka struggle immediately. Nitie tije matindo atimo matindo ong'eyo nyaka wachi ni maybe parents be ema ginyalo winjo. Evans agomo sinyisa kanyo ni mic ni chal ka gima kipaza sauti iwacho ni gir machiwo duolo ntiere kod ng'ikruok makoni kod kocha agoni muosi bro bed kilose e kind thuolo manok. Kata kamano nyakoronga jonga ntiere kod Steve gi Grace ma bende pod dhi nyime kod somo. Grace ntiere mbalariany mano mar Nairobi. Grace machiegni ni wacho ni ntiere hiki maradi to bende dwachi en ang'o motelo ne sidhikund nek bende sidhikund karang 2027 mano higni ariyo kowuok sani. Sani chal nade kata mana dwachi en kata mana ikruok mane ma bende timo motelo ne mano? Agoro kamano kuom penjo no to kaluwore gi chal sani kaka gik moko dhi, an kaka na atieko high school to noluonga kaka japuonj e primary manae lo dhi dago kowuor adhi handle JSS kanyo, and I was very proud about that. Koro the moment mana chako handle nyithindo gi kabiro e university ayudo ka be life bende makuro ok idonji gi paro ni katieko tadhi yudo tich. Nachako projects ga masani an gi projects ariyo maran kata ka Nairobi kata an projects ga ariyo. An gi gwenda Migori kanyo gi puotha be an godo Migori kata chieng' timo na marach kano but sawa. Koro an gima pacha an godo sani ne ng'ata ma dhi e mbalariany kata dhi e KMTC kata college kata TVET kik idhi gi mentality moro ni katieko tayudo tich. Par ni ok in kende mi graduate, bok in kende mi kuongo. Ji ose graduate, ji pod bro graduate, you are just among them. But boko chuno ni nyaka yud white collar job na sami tieko. Kitieko to ng'i gimi nyalo timo. Ji nigi skills to gilalisha tu. Gin gi skills to gilalisha. Kiki ninde skill ni chak gimi nyatimo. Gimi timo matis ni kieka kanya field no bedhi dogodo ng'ama tiri white collar job monego bedni bedeni. To kani dongo ni daro bedo jafuambo koso bende ng'eni nitiere kinde ma bende jopuonjre ka ndikore ne courses ma kamagi nyisi ni kiki donje course no ji odhure. Higa ka higa gigolo ji miche gi miche. Alufu galufe mag oganda. An chakre kana dongo 2017 kuro I was inspired gi Betty Okech, James Rabala ma pod nitie nyaka sani Betty sani Canada. Nagombo bedo kaka en no. To kendo ka dongo bende aneno ka domestic violence ne ng'eny. Awacho ni jogi nego bende do ng'ama tetea negi. Ta feel like na romo tetea ne jogi. Kora koni monda bed wakili at the same time abed jalendo bed kaka Betty to gima nyacho ni kos ka kos ber. Ober ano kanyacho ni kos ni jing'enye kik dhie. Onge maji oge. Dhano nitie kuonde gite. Gima kore timo I look way forward. Kaka nyalo penya kama jing'enye networking and the rest. Ero kama na inya Steve Kori chal nade. Wan nyithindo mapod ni mbalariany mwageno ni chieng' moro ka Nyasaye oyienge graduation kata ka ng'ato mondo mi ochuo ogudu. Wang'eni ok en gimoro mayot. University donje yot lakini mondo mi koro ichuo ogudu so wan joma timo siasa ni ok oyot. Kan sani koro chunga ma graduation naneno mana ka en 2027 around July kachacha. To gima nyalo wacho ni the Kenyan education system obedo created in a way
gi illusion moro ni kitieko school tidhi yudo tich, but that is not the reality kiwuok oko kae. Nikech kata sama wan e long holidays wanyalo interact gi jogo achiel ariyo mose graduate. Sama wa interact kod yudo ka piny tamo baro gi ndasi kendo giwacho ni un e school ni ubere un comrades, samoro janyuol nyalo winji, samoro in gi mfadhili moro nyalo winji, but once you have graduated ibo yudo ka life tek oko kanyo. Koro mano gumiyo ga discouragement mang'eny kaka students ma pod ni e school. Koro gima anyalo wacho ne nyithindo mose graduate mana kaka thuondro mar wacho kawuono ni ikruok ne tije bang' graduation kata chuo ogudu. Wabeduru gi skills moko ma bang' graduation you don't focus much with your career, but inyalo manyo gimoro achiel ariyo minyalo timo. Somo e school cha, for example nasomo puonj, ka CS mar education emosewacho ni sama itieko school ber kimanyo gimoro minyalo timo, kik irit ni ndiki tich. Koro kitimo puonj, ira kidhi create your own job from this my career. Kichon gi jopuonje mang'eny kata gida timo homeschooling, how many people will do homeschooling, how many people will be absorbed with the TSC. Koro gigi ok gin realistic. An gima nyalo urge kochakore gi jotendwa owere gi siasa ma nono, nikech yudo ka mane gi migepe opogore kaka ministries kendo mane wakete bunge, instead of focusing kaka ginyalo keto na creation of job opportunities, gin gidich gigo siasa mag pogo oganda. Kendo moko kuom gi yudo ka koro chulo kata rawere mathindo chon kane aneno kodo kwadongo, yudo ka ministers gi ne nyalo luongi to gimi tich, ng'ato luongi ndiki, ng'ato luongi keti police, ng'ato luongi kiti kumoro. To wan sani kata mana jomo se graduate mochuo gudu gi giminyalo luongi maber ka giwacho kizungu maler, biru kae dhiyanyuru governor wanga, biru kae dhiyanyuru ng'ane. So we are being misused from jomani migepe opogore to nyaka jomani wabunge. Koro instead of focusing gi pogo oganda, gitiyo gi nyithindo mosedhi mbalariany mochuo gudu gi mapod ni e school ka wan, imiyo 1,000 to wadhi wayenyo, imiyo 2,000 to wadhi wayenyo. Ok en gimoro makelo mor kata gima kelo dongruok. Gi focus gi job creation, piny jotelo mane migepe mamalo gi mane bunge onego bed piny gi serikal mamalo mondo ging'i wach creation of job opportunities, mondo kwa wuok wanyado kuma bedo absorbed directly. Mane wachno. Erokamano ahinya. Evans gino mara ni koro duol mari koro nyalo winjore na wang'adi e kinde mabende ni dhi nyime koda twak gi sani kaka nose sidhi kondo mane mbalarianya mano mar Nairobi University. Inyalo na dhi nyime Evans. Erokamano, ang'eni koro mic na ni maber. Okay, na chako ni na graduate last year to the university gima inyowa wan kaka rowere en ni wadhi university ka wan gi mentality moro ni ka wuok immediately to an gi tich, ama ng'ato nong'isa ni ati in kiwuok to tich adhi miyi. Mane gima inyowa kaka wan, but kwa dhi gi mentality nunu asomo, ng'ato somo do dhi university ong'e dwaro papers. Wadhi ya ka at least wan gi itieko ting'eni kata kichako business ni moro to in gi mentality moro ni ok ochuno ni nyaka ayud tich biro nikech as kaka imedo timo moko go to be i apply moko, to as long as ni se in gi degree ki high school kik ing'ini ati an koro an gi degree ok anyal timo tijni, kik iyier tich. Sharon, an ka ne ane sekondia mano yudo ka corona kako odonjo kasto koro corona dwa lal. Corona Sharon natiyo nyaka Glasshands, natiyo hotel for 3 good months at least. Kamanyo kaka nyalo ji sustain, ok adwa ng'iyo ni ane university kucho jok modhi university onge, an mano ok nang'i. To hotel kanyo ne timango, ing'ni tij hotel medo pogore samoro ni emomi agisi nya Glasshands. Yes. Dong macho ni ero nying hotel tero wasewinjo to samoro ni manager hotel makamano. Manager Glasshands en ng'ama ing'e ng'ama tero iluoko glasses, glasses mago mitiyo go hotel gi. Mane manatimo for 3 months, natime part time, so nichola 700 per day. Mane gima namanyo gik manatimo kane an sikul na make sure ni ma 700 no neno ka tin ni koso ma no ng'eny ki comrade mano pesa mang'eny kian nikisani kain ng'ato ka nyalo mi 700 per day mano pesa mang'eny to in comrade mo misudwe mano siling 21,000 giwiye kono endo tok na dhi pile. Koro kata kaido matin nini to at least an somewhere. Koro gima nyalo ng'iso rowere kik idhi university kasi wacho ni an job ni ok anyal timo. As long as ni ok nyal create job no,
sechego nikech ng'awacho ni wa create our jobs nyiso comrade ni ati ni go and create your job. Idwa create your job tionge capital. First nyaka yud pesa moro maber michak go capital. Kok ionge capital no nyaka idhi kamoro imany ng'ato ndiki at least kinyalo kata mana kuno pesani kata kiwuok e university to in gi gimoro minyalo chako capital no. Koro sama an kaka atieko 6 months koka okayudo tich ka asol to okayudo tich ka sayudo internship sani to Nyasaye ne ogwedha koro at least abedo absorbed somewhere. Mano gimago ni Nyasaye rokamano but gineno experience ka gipenya ne isebedo ga kete mango is this your first job dingisi be kinge tich to gido ka koro in gi skills koro gikawi koro ginyalo accommodate somewhere nikech koro gino ka ngani ndimo ke tije mokuongo en tich mosetimo tije osetimo makoko wacha kwa keleka ok ni koko wadwa chako ni wada puonje ma at least kiwacho kar government mawacho ni ati wa create our jobs no ada disagree with government to kenado keto our leaders tesre onge ka nyalo ngiswa ni wa create our jobs adieri to sani endi Sharon kata ka wuok kan Evans adwa dhi yaw business e CBD ka license kende madwa Canada chulo kanjo kende dwa chulo Wiseman kende dwa chulo ngo pesa ni 100,000 to pa no bo medre bende higa mabiro to ngisa ni ya higa mabiro bo medre awinjo ni parking kende higa mabiro kene 600 kene en pesa town kanyo ngisa ni ada chako business na town kata maro an gosiep na mauso tong town kanyo keta business no kanyo inyaki ng'eri kiani gi kanjo mane ibedo taxed daily erga ngal jogi nyiso ni ya tiekuru tu yaw business ni yaw business no kende emisel ware kapo kichako na business tisel ware pesa 100,000 and above koro nyiso ni ya kai wada chako business joge dong nyiso ni ya as long as ni isa embalarian nitie pesa minyalo miu nikech government onigi pesa ka sane ginyalo miu ji 50,000 mar nyota ka ginyalo miu jok kata mana un bende pod ni mi uhel baka utieko to bende par ni government kama sirikal pod rito mano in terms of loan help in terms of loan mibiro ngada to nyota ne en grant mimi mok ngadi kinyalo mi pesa no ichago business ni kasi wacho ni samise chake no okibed tax mi kata mana 3 years ini loso la business to kubeta mondi bed stable bende makele kata mne paro ni e kindu ji abich ere ngama no ndikore ne nyota nikech nyota nwach ni ne youths e kind higa 18 nyaka 29 nitiere ngata mano ndikore ne nyota ngene ya no wach ni ya ka ne ine mbalariany mano segoli mano koro kata ndiko kine mbalariany kata ni ndiko kata ne die mbalariany tiende ni okay kala ikalo form 4 tok ne nyota mana kamana naneno ka Stacy nitiere paro mane damedo agoero kamano nikech kwa adwa medo mana matin kuom gima Evans osewacho ni ka serikal wacho ni we begin our own wachak biashara wa kendo wachak tijewa oken gimoro ma iwacha to nyathi moro ma osetieko mbalariany kaka wanyalo chako en gima dwaro strategy you plan kendi bed gi gine ibed gi capital kendi bed gi the customers nyaka bed kanyo mondo ka business no prosper ko weche mag help this year Kenya School of Law no koyudo kata help to magi jok ma wagolo yearly they are being admitted annually kata 20th November ne one gi new advocates being admitted so if the government kende ose reduce capitation mar help giwacho kata ni probability the team that is going to join next year magain wanyalo koso help which is around 145,000 then okay to kata service delivery bedo matek nikech gima pane timore malicha ahinya en ni ka ji otieko form 4 to joko kao time moro mang'eny mar ng'eni gidwa timo ang'o in their career progression ng'ato kaka an atieko form 4 the same year around 2021 April September already ise join mbalariany nyathini poko ng'eni en ang'o matimore society en ang'o madhi mbele kosmo kaoni odhi konye nango mineno ka jok moko bang' tieko school koro giwacho ni mano nasomo ne janyuol we kora dhi asom mar ama mano okane kanyalo miya income wadhi amany second degree gik machalo kamago nikech wadonjo e mbalariany ka pachwa pod tindo ng'eni ka wane school kachacha form 4 gimwa kwongo ng'iyo mokwongo
eni ba yudo C+. Bang' mano kokang' na chak ng'iyo ni adwa timo ang'o. Nitie jok mabeyo manyalo chako ni an adwa bedo daktari kata adwa bedo okil kata adwa bedo injinia kapod gitindo. To kitieko form 4 ibro fwenyo ni matin ma gik mane gidwaro ka gin joma tindo giyudo ka e mbalariany. Koro ng'eny gi boyudo ni ng'ato kaka an adonjo okil nikech nok en gimoro mana wacho katin kata certificate ga mago mag PP2 moko ma ji dhi graduation ka mar ok ondik ni okil. Lakini kisedonjo kae to chuni ni nyaka koro iikri kendo ibed gi paro moro machak nyisi ni idwa bedo ng'at mang'ongo. Koro nyaka ipogri gi kaka i behave gi kaka itiyo gi gik mang'eny kendo paro gi nyaka keti mi bed ng'at ma nyaka ing'e gimidwaro koro. Koro paro ni samoro bedo ni serikal ne keto nyithindo bedo dala chiegni 1 year cha was also very good. Miyo gi time mar understand themselves. Koro ging'eyo life from a point of bedo dala. How is it? Koro ka gidonje mbalariany to ging'e ni ang'o monego atim, ang'o monego prioritize. Ka gitieko to koro kwa bedo gi issues moko mag ni serikal ok nyal miyo wa tich. Emomiyo neno ka no wang'iyo statistics mag that is international criminal law. Ago Moscow machowa Kenya bedo hinted as a country matimo human trafficking. How? In terms of jobs. Joko yudo tich Kenya, koro inyiso gini unyalo yudo tich maybe Saudi Arabia or something. But these things are not coming voluntarily. Giyudo some exchange in return. Emomiyo koro ineno ka other organizations brand is as at human trafficking. Koro en gimoro ma pod en a very broad conversation ma pod wadhi bedo go gi serikal. To gisani let them also give help. Kanyota ne gimiyo the ones who are done Form 4, then even us joining the Kenya School of Law, we don't have those licenses. Poko bedo gi license ma yeno mondo wa di e court mondo watiji. Koro ber kage miyo magi the support obeda all through nyaka ng'atu tieki. Kada ne jo KMTC bin nanno ko sengine gi odiochieng' manyore nyasi margi mar approach ko kodang'wen ne gin bende chenro nitiere ibro bede kimiyo gi loans mago mag help. Aparo ni walosa nena nikech amora inya koda paro mopogore ma bende uchwalo gin paro maleo. Ta hinya ne ginero ma bende migoso gamba no wacho monja tin migo mochung'ne weche mago mag somo no wacho kotendre koda chwalo dwaro mano mar mondo mi japuonjre kata mna kapoko sidhe kondo kata mna bang sidhe kondo one kata mna kaka nikech job markets iwacho ni dash shrinking gidhi ka gibedo matin kaka japuonjre nyalo chako ohande ino wuon to ohala ke chako ok onyal mana bedo ni ohala maduong' ni koro inese chake tis chako ndiko mana ji e kin mamoko e skul kacha amor kata mna gi kaka ni loso kata mna kaka ni loso Grace kan wacho kata mna ni bang KCP orumaru KCSE mano class 12 kisetieka ni to in idhi manyo tich e sikunde gigo sebedo kama timore mbalariany duto te ukadhi e kunde tiegruok mopogore wasebedo kwaneno kama jopuonjre giuso kata mana gik matindo to giyudo godo yuto e kin mamoko. Aparo ni losene kotenre gi mano kachako kodi George kapoko ka yuyo matin nikech in pere koro nwacho ni banka no sidhi kondo nyaka sani bende nitiere tije mopogore misebedo ka itemo. Okay, ka adier mano nadwa nokuongo ni chak kaka gik moko gin komano adwa yie gi osiepna Steve wacho ni chak ohala lakini taxation gano yani there are so many factors mahinda chak ohala to mano bring us back odwoko mana the education system the way it is gini jomano kete kama gin jorochere ne giketo ni in die school kacha som kisetieko idhi ndiki tich yudo but gisani mano gima ok nyal timre nikech dynamics osechange ginene king'iyo kata the rate of unemployment and 4.5% kind means 5.4% means namo seche ma igo kwanda malo no seche migoye en niya joma obedo employed joma onge tich iginene aja kwano obedo divided ano kitinya gi illustration obedo divided the labor force the labor force ni oting'o joma employed gi joma ok employed koro iyudo niya in isewuok kacha iwuok e mbalariany iwuok oko ka iyudo ka chako ohala en problem andika be onge tich ichako bedo frustrated
mane winjo ni ng'ato ki odonjre weche moko mogwandre gi sirikal omake ne ni seche modonjo iye cha make mana gi kanyo joji nyisa ni waka yo matin nitiere kata mana kaka duol bende pod chacho matin akene nango ng'ikruok ma odiochieng' ma kawuono kata kamano wacho ni molos gi lwet dhanya korom ge jwang we wakane yueyo matin ote magi bende aneno med orogi lai mago mag ote machuo kare deka 6:00 mbui mag oganda bende yudo wa achiel kachiel ibro bedo kioronwa paro makamano abro bedo kasomogi kwadhi nyime koda twak gino mara ni George wiok bi wil gi paro mane nitiere godo koduogo kodi abro bedo kachako kodi bang' yo matin kik dhi mabor. Angel, open this gate. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela, what happened? Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ng'uono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa star 860 star 419 has to parni ya Ramogi TV eni od jower duto te Jumani erogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Chuoyo tienda kwano bende ok awi. Touch me, oh Lord. My mama, give me love, love. My mama, give me love, love. Central African Republic. Central African Republic. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Injo enure aweo kukucha gi chuo wetene go siasa. Oka chuo moko mobete plot rito mondeji mondo gogo mbaka.
Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa dak efore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapili ka Jumapili kod sang'wen na Ramogi TV. Nyakorongo joang dakika na bich tok sang'wen machiegni wadhi nyime kod twak marwa okiny makawuono e chenro mar mbako romo waloso kotende kod ikruok ne tije bang' rwak ogudu kata mana bang' ka ng'ato ostimo graduation. To kata kamano odiochieng' makawuono bende aneno ka jatend migawo mochung' ne weche mago mag somo Migos Ogamba bende entiere nyasi mano mar sidho jo TVET ogudu iwacho ni graduation of Kenya School of TVET ma bende timore gi Giri Bure Nairobi. Nyasi makamano osechako kendo dhi nyime koro manyiso ni kata mana odiochieng' makawuono e TVET makamano nitiere miche mago mag jopuonjre ma bende koro isidho kendo gidonjo e market chirni mapacho ka mar mondo mi gimany tije. Kapok aloso alanda, George ang'eni ne intiere kod ng'ikruok matin kotende kod duol kata kamano oselose. Inyalo mana dhi nyime gi flow of thoughts mar mondo mi kik alali. Koro ne wane our education system. Joma nokelo this system ne gin wabeberuka. Ne gikete in a way ma you have to finish somo mondo ndiki e tich mondo iti yud pension ni retire idhi dala iwinjo. To mano ne tiyo then nikech at that time dynamics no program. But kwachopo sani jomosomo ng'eny ji ng'eny mamanyo tijegi manyiso ni tijegi tin iwinjo. Koro onge kaka inyalo wacho ni an koro amany tich ibro manyo tich nikech kata jopuonje miwachoga ni tijegi is assured. Ineno kata jo JSS gi fight kabisa mondo oketgi permanent and pensionable. Koro kidhi that route you will have a lot of problems. Koro the only solution mawan go come and need to get business opportunity more or you create them and then you employ you. Koro na wacho unemployment rate ma is a menace a country ka gisani en 4.5% kan to kwana ni seche migo en ni ikao joma are unemployed number gi bedo divided gi the labor force mama not employed gi unemployed and then igo gi 100 iwinjo. Koro ng'ani osewuok school jambalariany osewuok school okoyud tich to kako nyalo chako tije mamoko be onge. Koro ng'ani chako donjre gik moko manyalo miyo winj maber for the time being iwinjo. Gik machalo odonje kuo odonje yedhe mamero ji otere rehab maning'eni the labor force odoga chien abro koni kako odok aya ama ng'ato odhi oyudre gi tuo moko opportunistic diseases mabiro gi stress gang'o ng'ani odhi osuptal okoti. Koro wadoge kwandwa cha igeni kod okoti nini koda otuo ama otho ama ene jela en unemployed body. Manyiso namba mamalo cha medre namba mapiny ni labor force dok chien iwinjo. Omiyo that unemployment rate shoot odhi malo iwinjo. Koro an gima nyalo wacho the only way to go and imany business opportunity moro idonji ichako wandi itim ohala ni chako pesa ni kane mano be pinjo machielo ing'eni gigi be gin mana enlightenment awach kamano
nikech iyudo ka seche moko sirikal kelo kata programs moko, but iyudo ka yudhe ng'eny gi gin very nonchalant, awach kamano. Mar ariyo, seche ma in gi a very good business proposal, in gi plan moro maber, yot mondo idhigo kata e bengi kacha cha, omiyi hola, iwinjo. But mae kendo problem nitiere nang'o, jogi ok hol raia pesa, giholo sirikal pesa, nikech gi sirikal gin very sure ni gidhi yudo pesa gi, but in ok miyi pesa ni. Koro all these things, factors gi te, ibedo daktari, iwuok oko ka, iwinjo kaka dakteche ywak, ibedo japuonj, ineno that case, ibedo lecturer, ne gine ng'anyo nyocha kae, engineers, ne nyuak nyocha kae, sijui gidwaro, enena wach pesa. Koro the only solution ka en economic empowerment. Mabedi paro ka piny Kenya tim aparo mane mar bende wadwaro mar mondo mwalos nikech kinde ka kinde kolose gi lamoro jatend piny loso kotendre kod kaka yudhe kata mana rowere ma pacho ka nyalo yudo thuolo mago mag tije obede pacho ka kanyakla kod pinje mamoko ma oko chenro mopogore opogore ma bende sirikal osebiro godo mar nyota cha ka rawera osemi siling 50,000 bende nitiere koda nyalo mano mar timo tich ma bende biro bedo ka kilo ne yuto koso meno omenda ma bende biro bedo ka dhi elal dibedi ni empowerment ma bende wawacho economic empowerment nego bende itimo ne rowere wantiere kod omenda mopogore opogore ma ujachiw ne rowere youth fund e kin mamoko aparo ni kanyo mwachak godo Grace unemployment rates mantiere pacho ka to bende wacho ni kwana tamalo gin kind rowere yudhe e pacho kaendi bende paro ni piny wacho timo matek kar nyalo margi mar neno ni bugo makamano din the gaps mantiere mago mag unemployment kaluwore koda dwaro mano mar manyo ne yudhe tich chenro mopogore opogore kaka mag omenda ma bende aselero. Okay, koro kaluwore gi pacha e wachno, sirikal ok tim matek ka gima omiyo. Kane ogol nyota, owach mana ni ng'amo gik e klas 12. Adier king'iyo thoth jomogik e klas 12 tin, ng'ato tieko to dhi donjo kamachielo manyo. Ni en kitieko tidonjo kamoro ok yud nyota. Which manyiso ni sirikal nobedo piny ong'iyo statistics. Ong'iyo ni jok mage matin mwanyalo brainwash. Jok mage matin mwanyalo brainwash wami pesa mondo wanen watimo. Manyano ka nyota ne en mar wuondo jopiny koso. Nikech brainwashing cha dongen chal ka gima wariambo. Jok matin youth namba mane matin. Koro ng'io namba matin en namba mapoko donjo kamoro. Mano gima koro ne gitiyogo. Koro according to pacha, de sirikal bedo joma ber. Wagoro kwano kuom chiwo nyota mokwongo. But de bedo joma ber kabisa. De gineno ni nyota ni kata jogo mositiekogo bomigi yani ngata ma youth range from 18 to that age mane gwacho kata 29 no omi nyota ni to ngato par pache koro in kiamwa ni nyota nani akawa dhi atimo godo timbena mano mari ibiro neno consequences bang'e kiamwa ni nyota ni akawa tim go business ber to gimoro ni nyiso ji ni kiserwako kondo par pachi man tijini to in gi lweti nono help be pod riti kuchocho poke chako chulo is very very tiresome pero kama na nyakini Steven nene yo machal nade kapoka di Evans mokongo ka duko uchien mathin akia gimomiyo kinde ka ng'ato sechiwo gudu kata osewuok e mbalariany kata mana e college kuonde mopogore opogore magintie gimokwongo mabiro e pachi en ohala to kendo kata sama idhi manyo advisors no mi advice kisekoso tich ikone ni many pesa moro chak ohandi kata mana serikal sani gima giluongo ni nyota fund bla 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 ni mana en mana money laundering moro ma serikal kaogo pesa jo Kenya keto e basket kumoro alafu giwuondre no ji no apply kaogo pesa ni kwalo asla fund koro the government should know that not everyone is good in business tan gima nyalo kwayo on that point the curriculum should be redesigned ma prepare graduates no sama giwuok e school gi face the real reality because not everyone will come out from university to ng'eyo ni adhi chako business. Not everyone of us are good in business. Koro curriculum no bedo nego be redesigned maki wuok kacha tenya yudo kumoro midonje direct to mogik moko we paro no bang mbalariany kata bang college kata bang TVET ni idhi timango tije to nitie Kenya en mano jotelo mayiere maricho I insist kar jotelo ka because an aspire bedo jatelo e Kenya ka igni mo biro kata sani 2027 adhilaro kom mar MCA mano kose sidhi kondo
Mano? Kose sidhi kondo dong ne wacho ni rako gudu 2027. MCA cha to ingene miya kata gi certificate mar form 4 koro. Wacho ni intiere koda lines mipango, intiere koda somo podi somo ka podi daro timo campaign. Mane Kenya ma wantie. Ka Russia dhia kawo degree no, jadi mo graduate kata advance dong graduate ka Kasipul. Otek. Koro ana wacho ni kaka aspiring leader in Kenya in future ada kwayo mana jotelo masani they should set a pace moro ni gitimo resource mobilization to create these opportunities nikech gine ngato kaka maybe Mbadi kom moketen en kom manyalo yaw on kaka jolwenge no some magolo wako ntie nyithindo mosomo kwano kaka koro osiepa na MCA kai office Mbadi no nigi a lot of opportunities manyalo miye mondo ti to ko jotelo moketo ka gin instead of Mbadi gine machalo Raymond Omolo focus gi yaw no atije kata yaw no mige pogro wadonje gin gidok dala gilalo supremacy battle gije man no year koro the problem starts with our leaders nikech an kata gi scenario moro kana ne Thadia kano ngondo were pod MP na to nikech nasechan mo nanyalo telo kama koro ne beta ngera gi jotelo gina ngera go ngondo were I had a call from one of my uncles ni adhia kao barua owadwa moro ater ne ngondo were odhio miye tij puonj ngama riek osomo physics and chemistry at University of Nairobi ngamono se graduate yodo ka neno kaka the leadership thing in society wa be makelo unemployment koro ka duge wach mar employment owuok e leadership kai koro ana buro kwayo jopiny pile kwa dhie balot wayiero jotelo man gi kipawa mar kelonwa maendeleo mar kelonwa employment opportunities ok ni sami se graduate chakido gi so MP moro mano gi kate form photo the certificates ge koro wan shida na kaka loch aneno ni shida wani leadership kai jeda chendo jotendo gi bedo joma beyo de gi bedo jotelo kaka moko man loka mwaneno mwad mayaka de wan kuma ber koro na employment kai be en mbaka mok nyal rumo pod wabu bedo unemployed nikech kata kiwacho ni onje ka jakwano wacho ni ga nyithindo ma graduate from these universities gin nyithindo mang'eny kabisa wajara ni roughly 50,000 kata kida absorb 50,000 wan kaka KU wa graduate July gi December eiga chiel je graduate diriyo to gi produce almost over 20,000 koro in joga kata bedo absorbed kanyo kata kijapuonj to mano mbalariany achiel kende gidhi puonjo kanyo koro curriculum wani akiama CBC biro go ne okanda sande malongo but I believe ne obro train nyithindwa yo makitiko mbalariany to automatically iseyodo kaka inyalo timo go kirit ne bedo employed kan airo gima CBC bende biro go nikech obiro koda tije lwedo ichako puonj kata mana tiege nyithindo skills yo machon wang'iane mangino koka ne gi KEPS results ma KEPS no wuok wang'iane ko gi level mar mbalariany wabong'iane no ben kech anang'eyo ni ngama ne ochako CBC manong'e gini maber mana nigi blueprint gini nen the late Professor George Magoha jomodong gi to tinde fumble about it nikech kata wan anaje ponyo atiegora mer bedo japuonj CBC but gik waneno ka lecturers timo ka ok gin tidongera neno kiseweyo puonj koro sedanja siasa koro banko sidhi kondo to koro som siasa kata kamana ngine bro bedo ka biro ire Evans ini nene machal nade kwanza ni correct owadwa Steve aneno ko oketo politics ahinya mag Nyanza dong mano kako nene in bende wachacha at least kwa wuoto name calling sapani onge gi prove ni ati Raymond Gladys Wanga are fighting ke to gi wuelela koro we abie pejo ni peja mar watch teach kaka se wacha Sharon ji graduate every year KMTC nyoro kende no graduate ji 20,000 koda riyo gi 174 mano KMTC achiel UON notimo graduation September kendo UON timo graduation next week mano ng'eni mago jok me release ni dhiuru mondo timang'o urakru gi jopiny imanyi tich to jogi kaka sewacho mokwongo jogo ok nyal bedo absorb nini job market nikoro megi nikoro biwandiku te government ano kaka golo ga internships to internships gi kinyalo med kwano nikech government onigi pesa kinyo kaka government osebedo ka tiyo gi pesa awachi ni dizia kende tiyo gi pesa meaning ni government nigi pesa okunonge pesa internship moro me wacho ni ati wakelo ji
wakani wakao ji 5,000 wakao ji 2,000 ka government nyalo shute to 30,000 maybe paia mondo ji rotate to pane kata mna internships tigo bende tinde chalo mana kamanyo tich bende internship bende chalo kamanyo tich mondo ide na internship mondo keti kanye ndo gi government oken gima yot Sharon to government nigi pesa nikech kiseno kaka government timo yani wante Kenya iseno kaka pesa wuotho last ninjo ka sorry to say ninjo ka jotelo moko mag UDA ne wacho nango kano luongo jopuonje State House ne gido 100 million mano pesa mano odhi flat 10,000 kane president ni kaka mega 100 million no the flat nyisa ni ya ka wanyalo kao pesa moko ma government misuse gi to aketo gi agulu moro maber to akao government o increase number mar internship mar ji to 30,000 per year wangeno ko nyal so absorb di but ko absorb di yearly do you know at least kata ka ngato jopiny ne ni osip 30,000 gin joma ng'eny to jogi ka salary be nyalo bedo increase maybe to 30 kaso tax ketnegi mano at least wanyalo ngato nyalo dhi school to ng'e maber ni ati ing'e nango after school an gi job for 1 year ichula maybe 30,000 ochuli 30,000 year per year ochuli 30,000 per month kata kitieko kata kori bachako business ni moro matin dala oloyo 50,000 moro mar nyota midhi nicha nikech 2 months kende ingi 60,000 4 months kende ingi 120 nyisa ni kibedo employed to 1 year duno ka gino dhi konyowa kende wach mar pod I insist ng'a wacho ni I graduate ka studio tich pod I insist ni gino en akene alunge ni local mentality akena alunge ni local akena alunge nade nyinge poka yudo maber ma wacho ma chunge mbele graduates kasa wacho ni ati kikiriti mondo ndiki di create job jogi tak nya dok dala maybe kiyudo 50,000 inyalo chako business moro dala nikech dala mondo tax to ngene this to ji chuo nya dok dala nitie jok moko ma nyaka bede city nyisa ni ngani endi nyisa ni ada chak job aido 100,000 kanyo mada chulo county government aida 100,000 kanyo mada chulo sijinga aida jaohala bede rito goodwill jaohala bede rito goodwill kanyo be koda koni daily kaso ngato misi ni ya now go you employ yourself how can you employ yourself nego government gi our leaders ma wan go matindo lokore jokwaya obede beda piny to gi channel maber ma ginyalo wacho ni ati abiro gi legislation abiro gi bill moro ma at least nyalo medo kwan mar jok ma dhi ang'owa jok mikawo gi government nyalo medo salary gi from 25,000 to maybe 30,000 nyalo keto ni kiyae university to in gi fund moro to kata kichako business ni moro tiegruok moro amora wacho ni polytechnic any tiegruok to tax ama giketi age bracket from maybe 35 and below to karam na Evans ka pinji karam na kapoka dhi ir jadendi mamna mopogore nitie karam na tije manan makaka Grace be na wacho dala kacha wangindi wantiere kuda space aya Grace no chokanyo ni eno staka pedho gweno kopogore karam na gi shops nikech gweno koro ktoni dhi pidh ni e duka e chulo rent bende paro ni ntiere karam na weche sam karam na ideas maro were wanyalo bedo godo to adhi godo na nyime kopogore gi chulo suru hekin mamoko chak mano handa matin karam na magaswekra koso nikech koro in gi degree gi masters koro nyalo bedo matek na wacho ni kikiyer business kikiyer tich mitiyo to chako kata mana swekra no dwaro pesa kasto kata mana puro nyaka ng'eni market kumidhi use to kasto giming'eni ya puothe ji omedore Sharon puothe dok matin unyuru kata mana nyithindo aboro ungi puodho matin era kodwa puro puodho no ji ute sami timo gini nyaka ng'eni hido market ne gweno be manage gweno ma gweno tuo gweno kiano gwango timore na jatuo ni ka yath dwarore ka gigi gin pesa nyaki bed stable gimora mora sani endi en pesa idwa nyiewo ne gweno yath idwa nyiewo bando idwa puro idwa timango imanyo market mar tero gigi ewo me awacho ni ya pod awacho nyaka sani ni ka wanyalo bedo gi mentality moro ni as long as ni in maybe below 35 years and below tidwa timo business ni moro
golne jogi tax mang'eny gi nikech kaka ichako business ok anyal chako business town ka to abedo tax masem gi ng'awo osebede business no for years. Koro an pod agwe tax no ka jotendwa gi nyalo bedo piny to approach gini endi ka jomo dhi sikul to nyalo bedo maber ahinya. Tadira ma Kenya koronga jonga ramna kinde mosekalo waseneno seyo mopogore opogore mabende osebeda ahinya nyaka luwore kod osuru mabende piny owacho keto mamalo. Waseneno kembe mabende oloro e pachoka, kembe mabende nondiko miche mago oganda ma pachoka mabende koro loro ka bende wacho ni tax kata osuru ni malo mohingo gi. Koro gedar e pachoka ka gidok e thuchgi moko bende dhi e pinje mamoko maoko. Seyo bende awinjo mothotuka bende wacho ni seyo bende dhi jotelo mabende wayiero. Akeni in bende nene e yo machal kamano? Agoero kamano. Mokwongo kaka piny Kenya. Kiseneno ka dakteche nie ndara, jopuonj nie ndara, nyithindo ok dhi sikul, jok matimo ohala nie ndara kabisa. Ka wanyalo keto migepe gi otite, ma wang'eni ka jo health owuok kata jok matiye migawo mag thieth owuok, to gidhi ka SHA tiyo, gidhi ka hospitende tiyo, gitieko ka gia mbalariany to giyudo internships ka to gibedo absorbed kacha immediately. Koro mokwongo ka systems gi mokwongo kende ok ti kata lecturers gi wuon mapuonjo gi matiego gi kende ok chul, iyudo ka kanyo kende mokwongo ng'ikruok nitiere mamonowa kaka wan jo Kenya dhi maber. Mar ariyo nitie gimoro mabiro sani apart from tax, wawuoye tax no matin. Companies mang'eny sani chulo tax. Ne waneno kata ka NGOs sani shift from bedo investors Kenya ka. To jogi no employ ji mang'eny kabisa. Kendi neno ka Trump sani golo kata donor funds mako mane nitie mane jowetewa moko nyalo timo godo field work gi gik moko madwa chalo kamago. Koro kineno ka magi timore, then nyisowa ni wan kaka Kenya onego bed ni wan independent. Ka donor funds gi wuok, then onego bed ni by the time magi wuok to one state ma wanyalo chung kendwa, wanyalo support thieth, wanyalo support education gi jok mane drought areas. Mar adek en gima biro en artificial intelligence, data protection. Koro ing'eni ka tax osemedore to nitie AI moro manyalo timo na tijni gotieno nikech kata nyoro ne atemo ng'iyo gimoro saa 6 otieno tiyudo ka kioro ne message kacha to duoki sechego. Koro ng'ato wacho niya, kar mondo achul ng'ato pod adhi chulo ne health, pod adhi chulo, adhi miye transport, pod adhi miye kiang'o, olo ari leave jomoko kik bed e tich to abed gi gini gima chalo AI mondo gini obed ka serve customers. Emo mineno ka sani ji mang'eny within Nairobi lose jobs nikech ji ose implement AI tijegi, jok matimo employment. But kata kok wawacho kamano to tax cha be keto kata employers ok dwa ndiko ji nikech idhi chulo employee, ichulo ne SHA, ichulo ne housing levy mana neno kokelo koko mang'eny, gik moko mang'eny biro makore wach ni olo aran business no kian ta make profit na no kian molo ndiko ng'ato. Emomiyo koro kata ka jowete na wacho ni poden politics, poden government, ma wa go back down to the policies moseketi. Emomiyo neno ka wan kaka jokenera tich oganda wawuok matek mondo wawach ni ma ok wadwa, ma wakwedo, ma watimo kama, ma watimo kama. Nango mondo serikal nyaka ket tesri. Ok ni wapingo serikal, lakini nitie gik moko matindo ma ginyalo timo mopogore gi golo pesa mane Evans wacho ni kawuono gigolo 100 million, moko gigolo weche tuke Kenya ka osedhi maber. To king'iyo jok ma mbalariany mong'e tuke gi, samoro ok inyal donjo kacha immediately. An gi nyathiwa moro matin seche kana obiro ot to penja ni to bendi 100 moro. Ochiegni higni 6 mondo adhi train football. Koro ing'eni ka ja higni 6 osechako penji ni bendi 100 moro, manyiso ni services ka ok bed offered ma free. Ting'eni samoro kaka janyuol inyalo bedo ni 100 miyudo ni samore profit mani yudi chiro. Koro iwacho ni kar mondo ater nyathi e football kacha mondo puonjre, wanyiew godo alot ama nyiew godo omena mondo gima kama ochako dhi mbele. Koro wacho ni kata ka wa release joma ng'eny, ok wadagi gi gima ne siasa temo wacho ni ok ginyal absorb wote, lakini kichake wache from fresh graduates isechako kete wang'gi kamano kendo ema kelo rebellion, gibedo hostile kendo gidwa winjo weche machal kama. Onyalo bedo ni en adieri, ndiyo serikal ok nyal absorb wote. Numbers mabedo released are massive annually.
To koro imiyo gi geno. Magi jok ma kokoa sikul, jogi poko bedo dala, gikia nang'o matimore e work environment. Migamia geno kaka jatelo ni, gibiro bedo maber nikech ageno ni bedo ni ng'ato nigi tich kamoro. An kata in wanyalo bedo gi tich odiochieng' machielo. To koro wateo kwanya timo biashara, wateo kwanya bedo engineers, wateo kwanya bedo okil gi dakteche. Koro kila ng'ato nyaka ang' ne many kamo donje. Emomiyo wacho ni ka systems bitiyo, to jok mawuok e health sciences kata ka gin ji 10,000, to wang'e maber ni tas health sciences okaw 3,000. Koro watimo mana rotation. Amor gi kaka TSC samoro tiyo nikech ka gitimo employment, ging'iyo the year of graduation ema mi the points momi ikawi. Mano en gima kade wanyalo embrace migepe mamoko. To nyalo miyo jok moko mosebudhe market ka yudo thuolo mar yudo tich. Gin gi geno ni ka ikaw romo kata ka ndalo na oromo tanyalo bedo gi tich. To koro ka koro ng'ato sia sikul tisenyise ni waonge tich, in chak manyo kaka ichako survive. Kata ing'eni ni dwa uso gweno kata ni timo gimoro bathe kacha nikech ng'ato kaka an okan employed sani, lakini nitie gik moko matindo mwatimo. Kata last week na wane IBC makasipul elections ka. Iro ka nitie gik moko matindo ma rowere nyalo timo. To teko gi gin gi energy, gin gi teko mang'eny. Koro onego bed ni teko gi wakete e yo moro malong'o. Ok ni chulo gi mondo gibed hooligans, mondo gitim gik moko machal kamano. Kama na inya Stacy. Aparo no kang' mar ariyo nyakwarom Gajwang' kaka yo matin. Okang' mar ariyo koro wang'imo opogore nikech koro wang'e ni problem, shida nitiere kanye. Solution nyalo bedo ang'o nikech wantiere koda rowere mathoth. Osepuonji samoro cha nitiere dala kacha noguni e rambe isesomo in menin tegemeo. Iwacho ni taya manyalo liel e dala. To koro taya manyalo liel e dala dhi kasim nikech mar mondo mi taya liel, taya do mafuta. Mafuta inyiew gang'o? Inyiew koda pesa. To pesa bende onge, tich bende pok iyudo. Manyo bende isemanyo nikech wantiere koda oganda mathoth mosebedo kama jotije kuom thuolo malach. Wantiere koda mental cases mabende osewuok, paro mopogore mabende osewuok. Waseneno kata mana rowere mabende osebedo kata mana kadere. Kendo giwe kata mana notes kanyo en nosomo tich otame yudo, anyuola nene ng'iye nitiere toke e kind mamoko. Koro solution abiro bedo kone wayudo yo machal nade. To wan bende kaka mana kaka rowere. Gin ang'o gini mabende wanyalo timo nikech kinde makamagi nitie internship attachments kwatimo kembe mabende ndiko makamagi. Watime mana kayiem nono. Kosi nikidhi kata mar mondo mi tim attachment itime gi goal dwaro mar mondo mi ndiki e tich. E kind mamoko gi ote magi abiro bedo ka somo akaw yo matin aduogi ote magi kapok wadonje twak. Solution wang'e ni to en ang'o, to koyo magwa ne jotelo magwa to en ang'o, bende gichiko itgi, bende giwinjo. Mane penjo maduong', kik dhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Happy
baba duoka Raila mane dwaro koso mala iko rwenyo kuma noregie Raila mane dwaro koso mala iko rwenyo kuma noregie Mondo mi yud thuma mar Raila Tribute kaka sikiza tube mari D *811 *343#. Ramogi TV e od jothumbe duto. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View travel, moments that matter, memories that last. Nyakorongo jong machiegni e okang' mogik dakika 36 tok saa 4 sani koro wadwaro ng'iyo ni koro waseng'e kuma shida ntiere. Koro shida makamagi ere kaka inyalo konya. Adwaro mar mondo mi asom mana ote ariyo. Ntiere ote moro ma bende Injinia Lazaro Kanyambok noketo mana kinyalo ketna gono mapiyo. Okwawacho ni mokwongo musna Gen Zigo. Imedo kanyo ni nyisgi ni mondo gi prepare jowadegi ni bang graduation nyaka ng'ato ikre ne kujituma. Sani piny opogre kod chon. Mana kembe magitime attachment kwamo kuomgi kendo ndikogi, otherwise nyaka ng'ato nyis lony kod kido maber kamodhi timo internship as part of your manyo chance mano mar employment. Ntiere ote machielo mabende biro bedo kasomo Nyakorongo Jwang' mano mabende ohor koda George Henry wacho ni Kenya kae katirwako gudu en mana kanono mak kwer mondo imany puodho. Wacho ne kondo no to kawiten godo wi aya mago gin moko kuom ote mopogore opogore ng'ana biro bedo kasomo gi mana mapiyo piyo. Grace, way forward and man kachako mana kodi mapiyo. Okay, koro wacho ni gima watimore nyaka bed gi solution. Solution number 1 wan kaka youth wa embrace gimilo ni networking. Kata kosenyiswa ni tichonge kiki dhi bed dalo gi simboni ni tichonge. Waman professionals ni lecturers wago jok mang'eyo tema mateka kinyalo temo. Number 2 skills muhimu. Nitie skills ma bedo learned overboard, like outside the classroom. Communication skills, kakinyalo teamwork, team building. Companies bende ok employ 2 degrees. Companies bende employ skills main godo. Machielo, job marketing. Wangalia tu, wang'ia maber. Adaptability. Okochuno ni kaka ne Evans osewacho kae. Okochuno ni an koro ka teamwork ile adwaro mana kuoto no kende. Tich biro ikia gima poda medo nyisi ni kia ni kame chako goni ema biro terie career mane timocha. Mano be wang'e. Volunteer work. Kaka Gen Z, volunteer tu. Wang'e ni pesa twaero kendo ng'e amoko ero pesa kata naero pesa. Volunteer tu kiwinjo gimoro dhiyo. Ikia ni volunteer mitimo ni skills midi portray kachacha ema dhi mi tijini. Mano gima nyanyisa. George nene machal nade. Way forward nyalo bedango. Wase identify gik ma osiepe na gi osewacho go te. Wase identify ni problem gin gik moko ariyo. Number 1 and the system mar somo ma wan go Kenya ka. Number 2 and government, sirikal, the economy. Okay? Koro solution number 1 system marwa mar education kinyalo loki mondo we bedo more of theory than dongo se loke. Osedo no chako loke kendo ka wuok e CBC montiere. Okay, and CBC sani be okay kala CBC. Mano is number 1. Okay? Mara rio. Because we have an economical problem ka. Solution and jotelo. Because jotelo gi ema loso these economic policies. Koro an ng'ena wuok e Safina Party, to party leader na King manifesto ne iluongo ni the first agenda. The first three articles e agenda no is gin gik
things to do with economic revolution. Iwinjo. Waseyudo ni tax ichwadowa mang'eny sana. To gima tax ni timo ok wane. Iwinjo. Kata parking mine ni wacho sidi 300 sani koro dhi 530. Ichoko pesa mang'eny, but gima pesa ni timo ok ne. Manyiso nang'o pesa ni lal through corruption. And then also sirikal olo pesa mang'eny, analuonge ni slavery. Giwacho ni wachulo gowi. To gowi ni ing'eni nitiere act of parliament ma wacho ni seche ma iolo gowi iolo for the sake of development. Ok iol gowi ni da chulo salary, ok iol gowi ni da empower jopiny. Iolo gowi for infrastructure, development, kende. But iyudo ni and then mar ariyo, seche ma ol gowi pesa gite, revenue gi gowi ma olo, nego beni dhi agulu achiel miluongo na consolidated fund. Koro kae ma controller mar budget golo, budget ne wacho ni roads pesa ma kama onego dhiye, controller golo tero kachacha. But iyudo ni pesa ni iolo to kobiye consolidated fund kachacha. Mar ariyo, iole to kodhiye development, pesa ni dhi kanyo, mano kuo. To kuo chakre gi jatelo, your personality. Iwinjo. Koro nanya wacho 2027 kaw kura waelect uru jotelo mabeyo. To kapok elect jatelo, don't elect, kiki yier ng'ato on sentiments ama on iwacho nang'o, on emotional basis kata tribal kata ng'o. Ng'ini jatelo ni character ne gi gimo wacho ni be gi coincide. Manyiso ni nikech ka character wacho mopogre ti wacho dhi timo ma definitely gino ki dhi timo. Amor nikech iloso kaka jasiasa don wacho na lap dog ndong ne. Kombe msiye makilelesho. Koro wetie. Kiseyiero jatelo ma kama. Ng'iye mana kaka irena wacho no, character gi gimo wacho. Ka gimo wacho pogre gi tabia vare, mano definitely you will not get anything kanyo. Jotelo gi. Ei jotelo tebe ineno chungo. Jatenda ma Safina Party ene ma gi both goodwill, experience economically, gi that hard to do it. Mano Wanjigi. Mano Jimmy Wanjigi. Mano kende manyalo wacho nikech ing'eni wacho ni education is the greatest equalizer, but ok apar ka it is so nikech niere in this scenario ma ng'ama is economically empowered, ma ng'ama somo. Wacha gi wach somo ka. Ng'ama somo ni ing'eni an katimo degree gi ng'ama chope class 3 ing'eno kwa romo. Wasomo lakini kwa romo. Lakini nyisa one both economically empowered. Anan gi million 10 e account kachacha. In gi million 15 e account kachacha. Ija class 3 aja degree, maybe an kata gi PhD. We are equal. So the greatest thing here monego sirikal otim is economic revolution kata economic it should be siasa mabiro nego bed economically based. Ero kama na inya yuja na Patch Evans bende kotenre kod way forward nyalo bedang'o ahinya seyo mabende wasebedo kwa wachoge sani koro kata mno duchi maka wundo dang'e ng'isi ntiere miche gi miche mago mag jopuonjre mabende hisidho gudo. Number 1 adwa oro puoch gi pak ne joma chamo gudu ka gudu kawuono. Ok anyal nyiso gi ni koro kikusomo ni somo koro unwe somo gi gik ma wawacho gi, but wa prepare gi wangiso ni nyisani ati kisewuok kanyo nitie life after that. Kiki give up nikech nitie joma nochako kamano to at least kiki yier gi mora mora mitimo. Koro ne jowa somo en gima ber. Kiki we somo ni tichonge ikiani api dhi lwar kanyo awi bo pore kineno ka thagra to nan gi degree ok bingiso ni ndi thagori to in gi degree. Kao di school kain degree, kain diploma, kain certificate. To ne government marwa, to government to gi members of parliament ma Kenya. An gima nyalo kuayo, ma pod abiro kuayo, une jotendwa. Kunyalo biro gi lo mondo kony go vijana. At least jogo yude fund moro. At least umegie kagitimo business to kik utax gi ahinya. Udhi konyo jogi.
ng'eni piny moger en piny ma kuone piny tich ni malo. For example, sani endi an gi industry to nandiko ji awacha nandiko ji 100 to nikech tax mokete wiya machulo kaka industry miyo kora golo jogi from 100 taketo gi 50, mano ji 100 mawito. To ne ber ka government kao tax kuom ji 100 cha moloyo kaka koro government di kao tax kuom ji 50. Omiyo government bo biye gi lo moro ama giduoke tax ne industry wa piny. Sani industries loro inge nyaka media stations mose loro ma ji owe tich olor tinde ok winy kata wachgi because of tax onyorogi. To maendi tich dok mana piny. Jogi dhi e pinje moko, gidhi Tanzania, gidhi Uganda, gidhi kure. Koro government ong'iye industry, gimi gi environment moro ma ng'ato nyalo yie mondo chak industry ne. Te kaka jogi endi, ok ocho ni ka venda mamiyowa. Private sector ka endi nigi pesa seriously. Ma kinyalo migi ma koro gibedo free mar loso industry, gikao jowa, gikao nyithindo moya sikul, at least nyalo miyo tich, at least jowa bedo tich. Koro government ong'iye wach tich no, to members of parliament bo biye gi lo. To gimangiso students skills sama in kachacha gimitimo kaka internships, kaka attachments, volunteer gi in kigingi pesa jenga CV yako. Kise keto CV ni obere maber ki ioro pepa chi moro utangukia. Ero kama na to mana dira makende ni sama koro seket kanyo ni skills idwaro, sama seket kanyo ni experience idwaro, tibedo ni in karintiere kama kare. Steve, paro mane mantiere go? Kapok agolo pacha mokwongo an gi penjo. Ne osiepewa mosechuo ogudu ma represent joma ose graduate e piny mangima. Before and kata ma graduate kawuono. Ka une mose give up kamae. Kendo kono ni kata graduate to kikwa ng'eno gimwa somo cha gimwa atiegore cha mwadhi tim. So ere kaka ujiwo wan joma poni school ga joma poni somo to nde jama to exams madhido airplane dabiro join balance pone no ka evanjo wacho ka maber ni tiki ibire balance lakini kata bi gadi record wani sani kana na jok madhi balance pende kwan gi dok chien ni dodhi mane TV samutije lwen. No okone ko bedi kamano. Ineno and I believe in change, to change or create ni ng'ato biro kelo ni change. Ka ino kone give up an ka poda somo kamae emara na make sure ni by 2027 kaka pwa graduate leaders modi put to power gin leaders mosekadho tembe mosekadho gimonge ber somo because the cost of education in Kenya is very expensive. Okenya wacho ni ka koso usulo dala okipuonja cha kosechop gase graduate chaki kona ni ticho onge chaka par kaka gineni poga gi ja form 4 kata ng'ama no we class 8 ngeno koro bedo matek. Koro ngiso ni wan kaka rawere ma graduate kata ma pod somo wase give up wadhi adhia for formality, and why should we do that? Koro an mani penjo mada penjo osipe ga kapoka golo pacha ni una mapiyo lo sama piyo chiegni sanga chuchegni kata mnanga do Stacy kibende kapoko lo. Okay, apeno gibro duoga mangate mbui kacha cha pages ga gimanyi lo chute gimia duoko. Then pacha adhi second gimane MCA makile lesho incoming ose wacho ni en wase identify so problem en achiel en government, to government and leaders moso wabunge our parliamentarians moyero mo the parliament. Alafu number 2 gin money ministries. Then problem number 2 and system, the kind of education system what you go and very machonja and gima no bedo defined gi wazunge ma kata wadhi ikono sombe engineers sombe doctors sombe kama kitiko ga jata kuko memory ket bingeno Kenya kai nepotism, corruption gik makachal kama go ngeny kapok ondiki tich in watnga ingenga. Koro an pacha mugika wacho ni kwa the education system ade urge government oseloke obedo CBC bla bla bla, but mano podokoromo onego bed redefined ma expose what to the real reality maki graduating and this is what I'm expecting. Then to the government side solution manyalo bedo solution madhi bedo go en mana on in the coming general election 2027 wawuguru wako kiyiero dhana based on their sentiments kaka jatalone wacho ni wawuguru wako dho yier ng'ami ng'eyo ni ng'ani nyalo ng'e shida ni
kikidede gweng wacha tiero MCA mano jaduong' moti wona gweng ka jacha kama na ina to mago duto te ginyalo mana yiero kage ka ombulu sani koro voter registration dhi mbele aparo ni Cecil Orma to aksa osebe adikete e okang' adek mokwongo ng'at manie skul sani ma nyalo bedo ni neno ramo gi TV gi sani kiyudo help kik bed mar chiemo gi chulo rent kende ng'at wawuo e terms mar okil kiyudo help chakawe 3,000-4,000 ibed godo certified professional mediator nikech graduate gi second class hapa, first class hapa, second class lower pass gimora mora koro man gimoro machielo manyalo keto CV ni bedo better than ng'at machielo koro mano inyalo timo kapod in e school ka magi wanyalo nyiso nikech probably out of experience ka in e school kacha manyo something extra kidwa bedo gine imanyo gimoro ma opogore matin madhi gi career ni no. Mar ariyo en wach dhi sikul kikiwe skul ni koro tich onge tije nitie mano nyalo nyisi kata websites gi tije nitie gima timore ni samoro experience midwaro gi qualifications ema pok ichopo lakini kibro chopo to bro bedo mayot ka ingi papers nika koro kikiwe skul give up ni CS no wacho kama ama nikech en kama mara de ben no pogore gi mare lastly serikal gi private sector kaka wandro were ma samoro wanyalo biro kuonde mag yamo kata airgi kiyudo ka rawera moro wacho ni samoro onge tich you can absorb them mondo gibigi probably gi testify someday ni no wayudo tich yo makama koro kanyiso no penjo ni wan watim nango gin gitim nango gin jok magine school timatek bed gi degree cha man something extra employers nitie tije nitie kandalo ni oromo ka ching ni oromo mar timo kamano tibro bedo gi thuolo matimo kamano ero kama na yenya ngini tok makama pod obro bedo kwa dhigo do nyime kinde ka kinde ngini unduto te untiere makato na yaw mana pap kendo ni mar mondo mucha kulosi ibo ngadu kara mnaka pukitiko ka manya koronga juang ero kwa nyako kukete chenro hokiny makawuona an kwayana dina mana jotendwa mopogoro ntiere mokuom jopuonjre mabende ntiere koda lony mano yudo kata grade mora mabende ngato no yudo nikech wacho ni e class kata mna lith lwedo bende okrom ntie ngata namba chiel kata mna ingamugi kwantiere koda basari wachiu mar mondo mi wapuonj godo nyithiwa mar mondo mi kinde thuolo mabiro gin bende giyude kaka ginyalo konyo familia gi mamoko wacho ni oganda magwa makaluo bed macho ni wiwote modere nikech kaluka eme yude lakteche engineers kin mamoko koro kin gi thuolo mar konyo ngato to konye agulu kama ne nyako bedo kodwa chakra sapagaro mar okinyi nyaka sani kwatike gidiny mar mbakoromo hakwen mar mondo mi bed koda odera makare waraduru juma mabiro nyinga Sharon Ngao. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply,